Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi. Koro wadonjo kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama wagoye mbaka gi wendo modhi Alman kodwa studio ka Professor Tom Ojiende en senator ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi Prof. Erokamano Trevor. Wachaka ne ogirimiti mowinj man okete kogno gi ODM gi UDA ni. Ng'eny jopiny wacho ni nitiere gik mokete iye kanyo to onge kaka inyalo pimgi. Achiel kuom gi en ni nengo mar ngima onego duog piny. To ok owachi ni oduogo piny karang'o. Tang'o giri madhi dok piny. Ogirimiti ni binen mana marumo wang' jopiny. Trevor, erokamano kuom luonga e chenro mar duol mar Ramogi TV. Kendo nanyisi ni mae kuongo nabiro ka pok to nabire duol ma pimo wach gi jopiny. Warwaki. Erokamano. Mokuongo daher wacho ni ogirimiti kata agreement manotimore kind UDA gi ODM ne en agreement mane olengo gik moko 10 point agenda. Kendo achiel kuom en weche mag duoko ngima piny. Duoko ngima piny en ni bero economy kata bero uchumi kata ngima masani mondo wayud kaka waloso gik mosebedo ka tek e piny ka ma en nengo mag gik ma jo Kenya tiyogo odiochieng' kodiochieng', nengo mar mogo makoro bosedok piny, nengo mar unga ngano makoro bosedok piny, nengo mar sukari makoro bosedok piny kang'iyo giga mokalo. Kendo mar ariyo ne ing'iyo ngima mar nengo mar dak. Ing'eni gik moko kaka mo chiedo king'iyo nengo ma higa mokalo gi nengo masani tido ka nengo nitie mopogore. Lakini aswa gima ne ODM dwaro en ni gidonj e winjruok gi UDA e yo moro mar nyiso jo Kenya ni telo mar piny nyaka obed telo momako kabinde te, nyaka obed telo momako konde te mag Kenya. Ok ni telo mang'iyo oganda achiel kendo mang'iyo oganda mong'iyo weche mag siasa to ok ong'iyo weche mag ngima mar japiny. Koro miyo king'iyo agenda go eko te, wachak agenda mokwongo. Mokwongo ne waneno ka ndalo mane wayalo weche mag Rigathi Gachagua nikech an to nan e Senate anayalo kendo an okinde an achiel kuom okili manochung' matek e weche mag yalo loso papers kata karatese moter modhi e National Assembly mane Mutusi okero ka nan kanyo kama iloso gigeko. Bang'e wadhi wayale, owuok e National Assembly obiro e Senate nan kanyo. Bang'e odhi e court kendo pod wan e court wayale nyaka sani. Koro miya nasebede kidieny didek asebede kuonde ge kote ka chakre loso gik manotero Rigathi Gachagua dala. Koro en wach mang'eyo maler. But mar ariyo, ineno ka Rigathi wuok sani eri ODM oseyudo ministers 4. Wayudo Paranya, wayudo Mbadi, Joho gi yes, in fact gina beach gi Wandai gina beach. Koro mane mokwongo nyiso ni ka wadhi mbele ang'eni sani eri Raila Amolo Odinga kata Baba sani tieko consultation kata winjruok gi jo siasa moko mondo ng'e ni weche mag permanent secretaries mako idhi yier gieki kech ang'eni odhi yier over 12 idhi mi jo ODM 12 mokalo 12 komiwa 12 gi ang'eni sani Baba consol kata winjore gi kidienje groups mopogore opogore kaka odhi chiwo lemo gieki ne jo Kenya. Nikech Raila Odinga to en ng'ama ng'iyoga kamo kende, ok ong'iyo joluo kende, ong'iyo party te, ong'iyo Coast, ong'iyo jo Western kata jo Abaluya, ong'iyo Kisii, ong'iyo Central Kenya be jo ODM, ong'iyo Meru, ong'iyo Kenya mangima. Tulendo ni nyalo time kara ing'iye.
Lindo bando Ochiegni Trevor gi ochiegni ngini weche ma wacho timore ga dong man emo miya penji ni en karago ochiegni kabisa en winjruok mogik gi kaka owinje gi en winjruok mogik kendo ineno kawuono ka Raila oromo gi leaders mag Vihiga, oseromo gi leaders ma Tana River, osetimo consultation monego bed ni jatelo moro amora timo kadwaro take decision kata kadwaro wacho ng'eyo ni mae kaka onego atim. Osetimo ndi kendo osetemo ndi. Nochako mana gi Nyanza, osewuotho e assemblies, odhi kuonde moko, odhi Western, odhi Coast, osedhi kuonde te. Koro nonro ni nyiso ni koro sani gichiegni chopo kama koro giyiere gi His Excellency Dr. William Ruto, to ibro neno ka yiero mogik ma koro ibo yiere PSS gi miwilo kendo miyiero bro reflect face mar Kenya, bro nyiso ranyisi mar Kenya kendo bro keto kabila ka kabila kata dhot ka dhot e telo. To mano dhi duoko ich wang' ma jopiny ni godo piny. Nikech achiel kuom gik moko manie ogirimiti kanyo en duoko ich wang' ma jopiny. To ich wang' no to pod nitie nyaka sani. Ich wang' mar jopiny gima nomiyo kwongo en ni ok ne nya bedo ni dhot achiel ne nya bedo gi ministers 8 kata 12 ndalo cha, to dhoudi moko ne onge minister kata achiel. Mano ne koso ich wang' mar gima ne kelo ich wang' kendo ne ni kidienje moko kata grube moko kaka youth kata joma tindo ne onge loch, ne gionge sirikal. Mano nyaka wachi. Joma mine ne onge sirikal moromo be. Ne nitiere groups moko mane onge e sirikal kata achiel. Koro paro ni ich wang' bro dok mana piny, but ich wang' gima kelo ich wang' mogik en nengo mar ngima ma koro wacho mano cost of living no. Ma kodok finance bill no kelo ne dhi kelo cost of living bedo malo. Raila Amolo Odinga nyicho wuoye weche ariyo kendo wuoye weche mag usuru mar udi, no wuoye weche mag shabe. Nowacho ni sirikal mondo tem one ni SHA tiyo. Mabe pod ok ti. Ma otiyo kuonde moko aneno kotiyo maber. Ti kuonde moko ma ji wacho ni ochulo matin, ok ochul mang'eny kaka NHIF. Mag gik makoro kaka bunge bro loso kendo kaka jotelo gi bro loso magini SHA chope kiwango kata golo pesa maber kaka NHIF golo mondo kik bed ni ji neno ni SHA nitiyo to chulo nengo hospital matin. To contribution ting'eni kuom SHA contribution joma nigi chudo gi piny golo matin molo joma contribution gi ni malo. To koro ing'eni jomalo be ng'iyo ni nyaka bed gi balance moro, ok ni joma yudo pesa mang'eny chulo mang'eny ahinya. Kendo ywak machielo en ywak mana nyisi mar ji wacho ni weche mag kata ma udi miuso gi be onego bed ni duoko pesa migolo piny contribution kata pande mag weche ma ibo losi mondo duok. To weche mag ndhicho bende no wuoye kata abductions. To sirikal osewacho gini te ni gin gi kianga mamako ji. To ere kaka koro gidhi duoko weche mag ndhicho piny ka gi kianga mamako ji? Ing'eni weche mag meko kata ndhicho miwacho go to stop e doorstep mar IG mar jatend police. Koro nyaka ne ni officers ge be ok odonje weche mag ndhicho miwacho mag mako ji. Kijende manomaki moko nosewe moko ti manowito ngimagi mano nokelo to apani weche go osedok piny kwa chopo sani. Weche mag abductions osewinjo ko anan vice chair kata jalup jatelo mar committee mar security e Senate. Tang'e maber ni kuom memorandum mwayudo kata weche mwayudo weche mag ndhicho ge kodok piny miwacho nikech notimore ndalo ma dwe mar 6 higa mokalo ndalo mane Gen Z obiro manoketho gik moko mantie dhawo manowuok cha nikech weche mag cost of living ndalo ma finance act. Koro mago apani sani dok piny kendo ang'eni riwruok mar ODM gi UDA no bro bedo maber nikech mage weche achiel kuom weche miloso mondo kik wabed ni sirikal en sirikal mantie to bo mako joma tindo be. Mano ok en gima ber. Nyaka sirikal bed ni sirikal en sirikal moriwo ji te mang'iyo joma tindo joma dongo, ng'iyo welfare mar ji te. Wadonjo ne weche mag siasa. Raila dhi tiyo gi Ruto higa mar 2027.
nyaka sani eri ang'eni Ogrimiti wacho ni gibiro tiyo nyaka sani mondo gi-stabilize Kenya nyaka 2027. To ka an kaka nene, ka gitiyo maber, biro bedo matek mondo wabed gi, ka gitiyo maber ma giloso Kenya, taneno ka kar 2027 tala nyalo mako dwe tuto. Ka gitiyo maber ma giloso Kenya. Ka ok otimore kamano, teka paro nyalo pogore. To kaka nene sani, kaka neno kodhini, taneno ka gibiro tiyo kendo gibiro bedo achiel kata higa 2027. In nisechungi Ruto chakre chon ma be noluongu ni andhoke. Kar jakom Raila Amolo Odinga wacho ni koro opiem gi Ruto moko chung kode. Ng'amidhi siro? Trevor Samoei penjo matek. Apa ni siasa ing'iyoga, siasa makawuono pogre gi makiny. Koro ka siasa olokore, ka sani watiyo matek ma loso sirikal, wabro chung sirikal modeliver. Lakini siasa en gima ok inyal wacho nyaka chieng' michop. Sani an e party mar ODM. Koro ODM nyiso nyaka lu gima baba wacho, nyaka lu yore ma baba timo sani, nikech an a member of ODM movement. Ka wadhi mbele 2027, wabro neno kaka wabro chung', nikech ing'e maber 2027 abro chung' gavana ma Kisumu. To abro malaro ticket e ODM no. Wabro wan makanyero, be mwane iye, sani watiyo ne jopiny. Aparo ni Trevor, gimoro achiel ma nyaka wachi, ni ka wachopo 2027, be ji bro wuoro, nikech sani watiyo ne jopiny. Japiny be bro mana ng'eyo ni ng'ama otiyone, motimo tich maber, mokonye, ema bro miyo kura. Nikech wan bro ng'iyo ni japiny bro nyiso japiny, ok en party kende, ok en aja UDA kata ja ODM. Sani to UD gi ODM koro tiyo pamoja. En ni ang'o mitimo ne japiny mibero go ngimane. Emomiyo, an gima nyalo wacho, en ni riwruok mar Raila Amolo Odinga gi Ruto ni, made kele ber ne jo Kisumo, gi jo Nyanza, gi jo Kenya. E yo moro makoro 2027, jibro wacho ni sirikand ni eri osekonyowa. Sirikand ni omiyo wan maber moloyo kaka ne wantiere ndalo mane giriwore. Ponono ni iwacho maber ni dhi chungi otiko mar ODM. Ponono ni ok yudo otiko no e laro kom mar gavana ni. Idhi bede ODM go sidhi wuok. Anyalo mana koso otiko no ka ok wadhi nomination. To ka ni wadhi nomination, Trevor, abro yudo otiko no ero. Ka wadhi nomination ma japiny ma wuoyo ni japiny Trevor, ang'e kaka kinda gi japiny. Ang'e na tiyo ni japiny, kendo pod abro tiyo. To jomodong' mularo godo kombe, kom mar gavana ma Kisumu ni. Ang'e ni jogo ok nyal chopo kama ntie e tich matimo sani e Kisumu, kendo tich mapango timo ne Kisumu. To ka siasa wuok makoro ji timo campaign, Trevor, campaign wabro timo. Campaign wabro timo. En campaign machal nade, nikech en campaign. Gima penjo ni ere adita mibiro go. Ka ok ayudo, ipenjo ni kok ayudo ticket mar ODM. Abro yudo ticket no. To kok iyude to. Abro yude. Ng'eni kata gini inyalo yudo to inyalo koso. Kok iyude to idhi bedo gi ODM go sidhi wuok. Ka ipo ni antie, to abro yude. Ng'eni malo mana manyo Senate ni penjo. Na nyisi na boyudo ticket. Kene manyisa na boyudo ticket nero. Inita rita. To ere kura mibiro ge adita mari? Ere stronghold mari? Nikech ka ng'iyo kaka jomularo go kom kaka Duma Owuor, Nyakach Teni kode. In ere mibiro go mokwongo? En Seme, en Nyakach, en Nyando, en mane? Teba ken in ya Nyakach kanya. Andingo panga kasai. Nyakach ka nene maber, to Nyakach obro mana poge diere. Ipoge Gaduma? Gaduma no, ma poge diere. Abo poge Nyakach ne diere. Nikech ang'o? Tabo kelo ni Muron, tabo kelo ni Nyando, tabo kelo ni Seme, abo kelo ni Central. Ana chung kuonde te Kisumu County. Amanyo kura in all the sub-counties ma Kisumu County. Ano ka discriminate na akanyi. An aja county. Nikech Trevor njo yisi ni an adak Muron, adak Nyando, adak town, adak Nyakach. Tanyumbu Kajulu East Bay. Koro anaja county. Semi bane gwele. Koro anamanyo kura e Kisumu te.
ok ang'i ni an e sub county achiel. Koro joma dwaro kure sub county achiel go, to mano gi wabro pogo kodgi. To ka pogo kodgi te kaka bro yombogi. Koro korka ODM koni nitiere jotene machung' ila Adumo Wuor giri mano ja od bura manyakach. Korka UDA koni nitiere ko joko moko be machung' kaka Ken Obura giri. Ionge gi kibaji moro ni diere ka endi nyalo bedo ni inyalo renge diere mi anono Kisumu. Ok boga. Ka anono. Nan governor, anono yo mar. No kiyudo kom mar governor. Ok ayudo kom mar Otiko. Nikech Otiko nitiere ODM, Otiko nitiere UDA. To nitie joma osewacho ni gidwa. An e ODM. To I can tell you na bro yudo Otiko mar ODM. To ka diponi komi ng'ato to komiya, pod wabro chung'. Kendo wabro kech gima impora ni wabro support Raila Amolo Odinga gi kamo chung'e. To wabro manyo kura ma jopiny. Ke jopiny tema go kura. Idhi chung' independent koko migo. Trevor, abro bete debe mar governor mar Kisumu County. Kendo I believe ni jopiny bro yiera governor margi. Awuoyo Kisumu ka ahinya nikech ang'eni weche osebedo ka timore mang'eny. Achiel kuom gi en Dr. Ben Aete ma laro kom mar Kisumu Central. Njo otuge gi lweny mogoye hera CCA hera Nyalenda. Lweny mek siasa mang'eny iriema Kisumu ni iwache nang'o kaka seneta? Trevor, siasa nyaka tim gi kwe. Siasa nyaka tim gi hera. Siasa nyaka tim e kanya achiel. Kendo gimoro ni wadu ok par kaka iparo. Ok onego bed ni koro ikelo fuere kata dhao e siasa. Mano makosa. Joma nogo Bernard Aete notimo marach. Joma nogo Soai notimo marach. Mane ok kaka itimo siasa. Siasa en idhi e bunge kaka timo ni. Iket weche mag pur kaka ket weche mag pur. Wasetimo sugar bill, wasetimo sugar act. Watimo weche mondo joniang' oyud yo magiyudo go kony. Weche mchele na tere bunge kawuono saa 9. Weche mag osiptendewa kaka tiyo asetere bunge. Osiptende mahero, ma Kombewa, ma Nyakach Papunditi, osiptal ma Kisumo, ma General Hospital gi ma Jaramogi. Jaramogi koro bedo 6 level 6 kata parastatal. Mae gik madwaro. Osiptal ma Maseno. Nyakwa ng'i ni to jowa ere kaka ngimagi nyalo bedo better. To siasa mar dhao, siasa mar hinyruok gi tong'o ji ok en siasa maber nikech ok okony jopiny. Siasa maber en siasa mar dongruok. Ma waloso go ndeche ka koro nayudo ndeche mang'eny ma waloso Nyakach ka. Mwang'iyo go ka ndara wuok Muron, luwo center koro wuok ochomo Kajulu, kong'ado Miwani. Mane siasa mwadwaro. Contractor is on site. Mane siasa mwadwaro mar engagement. Wadwaro siasa mamedo ji ngima, mamiyo johendni pesa. Kaka en jo watimo nyowa na chuodho, wamiyo johala pesa, wakonyo jower mabiro malo, wakonyo jopur, wakonyo mine. Sani koro nwachiwo seeds kata mikomo mar pur ema timo sani. Akawo pesa na $1,300,000 amiyogo ji, ang'iyogo seeds, kodhi, mamiyo mine mok nyal. Mane siasa maber. Kech kata koyieri kata koyieri, tisekonyo ji, itieko. Tiwacho na oyiera, akonyo ji, taweyo. Mane siasa maber. To un kaka jo Nyakach, unyalo bedo piny muwinjru nikech asinjo siasa moro kono ni governor nyalo biro Nyakach. To untie ji mang'eny. Intiere ka Dr. Matthews Owili men deputy governor nitiere ka, Adumo Wuor men jaod bura ma Nyakach bende nitiere ka. Unyalo bedo piny muwinjru ni to ng'ano machung' governor Nyakach ka koso gini tulare alara maonge winjru. Ka wabet ji adek ni wawinjore jo Nyakach to wachne governor Nyakach, apani aboyudo kucha Aduma. Mok ni ne mibro gone kura. Gite kidi en gi en ng'amo osetiyo malowade. En osiepa. Donge nosetiyo gidi ma koro dhi 15 nije ke cha. Aneno kanya yudo kuche, koro mana ndi kura riyo to. Tiga we gi yare. Mar Matthews Owili to keja yudo.
Majuto kanya yudo. Nikech ang'o? Koro Owili ting'e ni en osetimo terms 2 Yeah. as deputy governor. Ing'e ni leadership ka samoro be ber ka iwe joma nyien biro donjo to timo gik mopogore. Building on the legacy mar Professor Nyang' Nyong'o would be similar or chal gi building gima Owilo timo. Owili gi Nyong'o tiyo 10 years. Koro Owilo osetemo higni 10. Koro gima onyalo timo mopogore onge. Gima otimo en gima Professor Nyang' Nyong'o timo. Koro wayude kendo lwedo mopogore manya tero Kisumu to another level. The level mawacho en niya, wabed ni dongruok ok en mana Kisumu, chuny Kisumu. Dongruok odhi e gwenge mag Kisumu maoko. Wane dongruok Muhoroni, wane Kombewa, wane Katito, wane Sondo, wang'i malo kata mana Apoko ki Anding'o Panga kuchocho. Ka Katito dongo ochomo Papo Nditi. Ka wadhi Kombewa be dongo ochomo giko mar Kisumu County. Wang'i centers mopogore opogore. Wang'i nyakoko. Achuodho mane kuonde mwang'e nikech wang'e ni wanyalo tero dongruok e yo mane ma wa move go away from the center ma en Kisumu town. Wang'i centers Nyalenda, Obunga kanyalo yudo dongruok be. Wang'i ni wanyalo kelo industries kata kuonde ma kijende wanyalo tiye. Walos chiche wabe maber. Ok chiche mane Kisumu kende. Walos chiche maber Muron, walos chiche maber Chemel, walos chiche maber Sondo, ma jowa nyalo timo ohala e yo maler be. Waket pes e yore mag ohala mondo jowa botigo. Okay. Waket pes e yore mag joma tindo ma ginyalo kwayo be gitimogo. Ok ni gina jomok ti. Magi e paro manyien manyaka wabedgo kodwa change Kisumu County. Un kaka jo ODM manoango dhi e sirikal ndalo mokwongo noluongu nyinge mang'eny ni andhoke ma bende okel nyaka cases moko ni onego bed ni igolou e ODM. Kes gi pod dhi mbele koso koro nong'uonnu to useyudo oboke moyiedhi manyiso ni koro wach ni owe koso pod ji koro ling'. Trevor, cases norumo te ne waloyo cases go chon. Chon nowit gi chon. Wan jo ODM te. Andhoga kata andhoke maniwacho go niwacho ni ne wakao yo mopogore kech ne wawacho ni sirikal wawe oti. E gima ne wawacho kende. Sirikal we oti, wa William Ruto oti, wakonye tich. Tiwacho ga ni nyando doke wang'e. Kendo mana joma ne wacho ni wandhoge ma koro ni kodwa. Koro wane kanya chiel. Wan ng'eni wan joma be chuny gi ler. Ok lare. Ok en kwa wuoyo marach. Wan watiyo kanya chiel anda Raila Amolo Odinga. An pok winjo dhoga na wacho na yanyo Raila na wacho ni rach. Hapana. Wan policy oriented. Kendo mana ndalo go kama ne watimo weche mag dredging. Inyaparo Kabonyo Kanyagwal ndalogo wayudo trucks mag NYS mopuro trench mokeng'o pi Kabonyo Kanyagwal. Sani wang'iyo the bigger picture. Wang'iyo dam maduong' minyalo ger mondo geng' apaka kata mondo geng' floods kata pi mapong' mahinyo ji. Koru Soin Dam. Mano gik masebedo ka lobby e Senate. Asewuoye ding'wen. Modi duogo. Asewuoye weche mag medo kata bero pur kata ngima mar japur. Koro Soin ni dhi duogo. En wach mosewachi. Koro Soin osewachi kendo osekete pesa kendo en project man osekete possibility studies no team en gima nyaka timre. Mane wabro konyowa. Koro nyaka wariw paro kaka jotelo. Onya chakore karang'o? No, dong noseket pesa mokwongo. Nowach ni incremental boket budget ikete mondo chakre. Tene mobro geng'o flooding mar Kisumu County gi mar Nyando piny Jonyando. Weche mag kuonde ma pi tero kaka puothe. An nasetero equipment during that time ndalo mane iwacho nwa gine cha. Equipment moyawo aoche moko ka puothe mane pi tero. Kisumu East. Ma jomoko nokeyo. So asetero weche asetimo mang'eny kata mana yawo aoche moko achuodho ma en kano aoche moko mane talo ketho kuma ji
opidhe cham. Asetimo mano Gemra ebe. Wasiyudo nderni mang'eny ma sirikal osingonwa kata ndalo mane wacho ni wabalo ni wan apani Trevor gima duong' en ni siasa lokorega. An abire siasa for the first time. An ga president mar Wakinde e Afrika mangima. Abedo president mar Wakinde East Africa be. Abedo president mar Wakinde Kenya. Siasa to nyoro ka donje. Tang'eyo ni siasa nigi luorruok moko. Ema luonga ni krinkam krankum mar siasa. Siasa lokorega. Siasa wichorega. Atache gi kore okinyal ng'eyo. Olokorega. Omiyo waritoga ibet mos irito. Ne wan kodi, ne apia kodi gi Sifuna osiep. Ma isi Sifuna ibro lokore. Dong no lokore. Lokore. Kada ya osiepa ma nitie mjumbe mo osiepa mawacho na wacho koso ka wacho. Dong na wacho. Dong awacho. Dong notimore. Koro miyo nyaka wadhi mos e siasa ni. Wabed strategic. Kik dhowa wach mang'eny ahinya. Watimo mos ka wadhi. To gima duong' en respect for leaders. Wati pamoja. Wa respect Raila Amolo Odinga. Wa respect William Ruto. Wa respect leaders wati kanyachiel wager pinywa. William Ruto nyalo timo tama achiel kende. I think Zambia, piny ma mano setimore, Malawi, ananeno mano kotimore, Zambia eno kamano timore. Otekga mar yombo incumbent president. Otekga matin. Otekga nikech incumbent president bedoga no yiero ji mang'eny. Jomata yiero kong'e sirikal maber yombe tekga. Maduong' mogik en ni kotiyo ne jopiny maber to jopiny bro yiere. Koro again, mondo oyomb William Ruto ok en gima yot ahinya ka wadhi yiero ma 2027 nikech mano be tek ndi nikech mano nyaka be ni en president ma ok otimo gik moko mabeyo kata dichiel. Jopiny ok mor te. To so far kanyalo wacho Trevor. Sani kaka Raila oriwre gi Ruto ni, aneno ka percentage ma jopiny mamor osedhi malo. Kendo kata ka ing'iyo region ma Kenya, region ma ok mor kende en mana region ma Central. Koro ok ang'eyo ni to, of course, Eastern, parts of Eastern. Ok ang'eyo ni to ere yo ma joma pango loyo William Ruto go pange for 2027. Bro bedo matek. Gibedo matek. Wach mogik miwere godo jopiny nang'o? Kakoro watieko. Trevor, an daher mana wacho ni wagouru siasa ka waherore. Daher nyiso jotelo ni waher ka waherore. To vijende ma support jo siasa be obed kong'eyo ni siasa ok e giko ngima. Nitie siasa to nitie ngima. Koro nyaka ihere gi jowadu. Kik itong' nyawadu. Kik igo nyawadu. Kik ja siasa mi ikosana gi jawadu kata ikel dhaw miny wadu kata mikaw ngimane nikech siasa nolaro siasa. Nikech kinyne ka jomu goru negi olokore. Mana ka Nyakacha wacho ni ka koro ng'ama supporta Gadumo kata Willy odhaw to kiny wawinjore ayudo muchgi te. To koro an madong' kenda chung'. Dwani ka jokoyo inyore. Ang'omi inoke jamiyo gi ombulu gini ma gidong' ka gichudi ni do. An ang'e mana ng'iyo osiepega moko ndiyo na gosha ang'egi. Koro nyaka parnegi ni samoro kik igori matek nikech kata ka ng'ato owe siasa itimo nang'o? Ka ng'ami chungo cha owe siasa itimo nang'o? Ka joma support Dr. Ron for governor, Dr. Ron decide ni an koro aweyo adhi Central. Gibo timo nang'o? Okoro gibedo osiepega. Koro wagaga siasa maber maler maonge gitabu. Ka joma support candidates moko wacho ni koro wawe ne prof. Donga bedo governor. Kamano prof.
Mana kama wewe chenro mara duolo wan Professor Tom Ojenda Senator Makisumu ero kama naje kwa miwasi chini. Bas mana kama lore chenro mara duolo an kaka pile nyinga Trevor Ombija jande ngopanga janyaka chideno Ombija taya nyakwar guom ocha pesa. Sadek dadi kule madhibiro. Ero kama